jawangsa. Kaluwore gi gima winjo ka jakom mar Education Committee to gi jagoro mongirore Belio penjo jagoro mongirore Belio to gi jok moko mapenjo iye kanyo ero. Nenore ni wach rem mar pesa ni ok en gima ochakore kawuono, en gima timore higa ka higa. Koro onego beni gisebedo piny ka gibedo gi paro ma ging'iyo ane ni to pesa ma bedo ka rem higa ka higa ni en ang'o ma otimo education sector kae, impact mane ma en go rem mantiere kani, mondo gibed ka ginyalo ng'iyo ni ka rem ni nyalo miyo somo ok dhi maber, ka rem ni ema nyalo miyo nyithindo ok nwang' dongruok maber e somo ka, to onego bed ni en gima kizungu wacho ni closing the gap. To onego bed ni gimbe sirikal bende oseng'eyo ni kama e shida ma wan gago, onego bed ni wamanyo pesa ni, saa kochopo to wachiwo pesa no. Koro mokwongo rem no ok ber, mar ariyo rem no nigi impact marach kuom somo mar nyithindo ei Kenya ka. Nitiere chenro mopogore opogore nya madonjo kar kae. Waneno ka nitiere rem e sekta mar somo. Tang'eni korang' wadhi kata ka wadhi kode mos e yo machalo nade. Nitiere